e kind rowere e ng'wech mar neno ni onge ng'at ma ogamo kute mag ayaki ka oromo higa mar 2030 ma biro e kinde ma nonro yango ni atamalo maduong' mag rowere masani koro gamo kute mag ayaki ahinya e pacho ka. Maromo jo Kenya milion 1.3 odak kod kutego mag ayaki. Ka bende kwanni osebedo ka medore, kata bed ni piny owacho mar Kenya osebedo ka keto kenge mathoth mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Atamalo maduong' mag jogo bende koro gamo kutego mag ayaki e piny Kenya gin rawere ma kind higni 10 kod 24. Lipot yango ni kuom kwan ji maromo 22,000 mane ogamo kutego mag ayaki e higa mar 2022 ne gin rawere, ka bende rawere ma kind higni 14 kadok piny maromo 4,464 ne ogamo kutegi mag ayaki. Kwan rawere mantie kind higni 14 nyaka 19 maromo 3,244 ne ogamo kute mag ayaki, ka bende rawere ma kind higni 15 kod 24 maromo 7,304 ne ogamo kute mag ayaki. We want to get to a point where no adolescents and young people are getting HIV through provision of education for them, knowledge on how they can protect themselves from getting HIV, yes, and also for those who are already HIV infected, ensuring they get into treatment so that the viral load is low and therefore they are not able to transmit HIV infection. Penjo madongo ariyo ni ang'o momiyo rawere mathoth pod gamo kutego mag ayaki, mako yemo mondo kaachiel kod kalo e lwenjego mag kit chwech, to en ang'o ma bende koro osethiro okang' matieko midhiechegi. Yudhe okoketgi mbele mondo migi gimbe gigol pachgi kuma ji gole pachgi. Koro yudhe onego bed ni iketo mbele mondo gimbe giyud kaka gigolo pachgi mondo waduok gik moko adek gi piny. When an adult talk to a young person, aieleweki sana. So it is more easier to associate with my peers more than having the elderly people. So I should involve the youth more. Fortunately, the knowledge levels among adolescents and young people on how they can prevent themselves from getting HIV are low. Caroline Kinoti matiyo kod bad migaono mar piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae wacho ne giketo maino e kedo kod midhieche adek ma bende kod juko rawere ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki kaka yo mane ne piny Kenya koro chopo lek matieko landruok mag kutego mag ayaki e higa mar 2030. But if we don't look on issues of teenage pregnancy, adolescent pregnancy, sexual and gender-based violence, then we will not be able to reduce these new HIV infections and achieve our target of ending AIDS as a public health threat by 2030. Piny owacho ka okalo kuom migaono mathieth e chakruok mar higani ne oketo yore 12 ma oting'o neno ni rawere ong'eyo chalgi mar kutego mag ayaki, neno ni rawere ok odonjo e terruok ka koro pod gitindo kod mamoko kaka yo mar kedo kod midhieche adekgi ma koro juko rawere. Douglas Bosiro tiyo kod bad migaono mar piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma bende ong'ere kaka National Syndemic Disease and Control Council wacho ni piny Kenya nitiere akirikiki nikech jogo ma osebedo ka konyo yorego mag chiwo omenda ma ikedo go landruok mag kutego mag ayaki bende dhi weyo chiwo omendani e higa mar 2030 ka bende ma nyiso ni piny Kenya koro nyaka twe mano kanda to ahinya nyaka nene landruok mag kutego mag ayaki koro tieki e higa mar 2030. People have tended to slacken and think that because now we have ARVs and anybody living with HIV looks like you or me. However, we are living on the edge because the donors have told us that by 2030 we should be on a journey to self-reliance. We should actually be taking up this response. So once we withdraw, there are millions of dollars which fund almost 85% of the response in our country. Then there's a risk. Migao mathieth e pacho kae kod mamoko ma osebedo okang' manyien mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wacho ni midhiero mar landruok mag kutego mag ayaki dhi mana romo koganda duto koro nyako lwedo. George Juma, Ramogi TV, Migori.